Machiegni kendo joma mine e kaunti ma Migori modak e gwenge ojiw mondo osom yore mag timo ohala kama biro konyogi e bero ngimagi kendo jiwo dongruok mar oganda. Kane giloso e romo mar riwruok mar mine ma Migori manoba gi Rongo, minego notiegi e yore mag bero yuto magi kod chako ohala matindo e wards duto 40 e kaunti no mar bero ngimagi. Jagoro mogirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo notelo ne chenro mar tiego mine mane owuok e kuonde chung' od buche 8 e kaunti ma Migori. Omolo nolero ni sirikal Kenya Kwanza jiwo chenro mar konyo jok ma mine e yore mag tiegruok, ohala kod tije mamoko. Minego ekonomi ting' mar manyo chenro mabeyo mag kungo kendo kwayo kony mar omenda kod sir mamoko kowuok kuom migawo mar arita mochung' ne chenro mag sirikal. Riwruok mar mineno ojiwo minego mondo mi oti kamoro achiel mondo mi gifweny ohala manigi yuto maber kapok ji mathoth ofwenyo mondo mine oyudre e sekta duto mag tije. Mosebedo jotelo mag mine. Koro kawuono nwaromo mondo wang'i to minewa mantiere e kor gweng'. Kwadok e gwengewa, wadhi konyogi nang'o, wadhi wuotho nang'o kodgi. Sirikal nigi gik mang'eny mabeyo beyo magidwa ni mondo gimi minegi, to minegi onge godo. Koro kawuono gima nwatimo, gi dho kisungu watimo trainers of trainer. Waromo ka mondo wapuonjre, alafu jok moromo godo kagi, chende dok e gweng' kendo, mondo dhi opimne mine ka ber gik mandie sirikal, mondo wakaw gik mane sirikal, mondo wagerrego. Adwa wacho ni e wodwa 40 ma wan go, adwa nyisowa ni wan kaka mine ma jo Kenya Kwanza, mine ma jo UDA, wantiere gi sako e wod 40. Omiyo ok en gimoro ma pod wadwa ni wadwa badhre kia wadwa timore nade. Tadwa wacho ni magi manitie ma kowuok ka achiel kachiel wachomo gwenge, wadhi wapuonj mine, watieg mine mondo mine ochak ka hola kod kungo. Imiyo ibed ni uso mena, ibed ni uso lot, ibed ni timo agriculture, kata in mana jalupo, kata itimo ng'ono, kata in mana gi kich. Pesa nitiere, kungo gi holo. Nitiere nyaka jomoseketi madhi puonjowa. Komachielo bende